Hallelujah, hallelujah. Amen. Mm-hmm. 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 Apako Yesu ya Nazareth. Apako Yesu kejava. Hallelujah. Wadeko to arwaki kabisa peo. Stima no lalnoa. Stima no lalwa kawantiene. Omiara ka thulo ma peo. Mondo akil godo wa Nyasaye kiye ta ibi ma pio. Yes. Yes. Ero kamano. Kung Nyasaye kelo. A Poya Nyasaye joja nyul. Asene no kiseno jo kabau live. Duomo dogni Yesu Hostin Proclaim. Arwaki. Ero kamano nyul. Anyul wacho na ket thum matin mondo wawinjie gima ja Nazareth wacho kokalo kuom banju. Adhi timo mano mapiyo to aonge gi time ahinya koro ung'wona Nyasaye mondo gwedhu ka wagwedhore ka kod weche ma Nyasaye osemiyowa sani. Apako Yesu. Erokamano kuom Nyasaye keli. Rolex wasonga. Mano dalan ruki, mano sip na mangita gidene. Adwani winjewe. Weche minono mag bang' jigo to ayo. Winje injili, Kawuono da yalo gi Dholuo maler. Odhiambo sani dakika manok. Abro kelo wach gi Dholuo. Keto mumbi kati chak ndikona ka in gi mumbi Dholuo to ene kompyuta. Ndikna Mariko Okongo, David Okongo arwaki jatich ruoth. Gima itimo rabuor kacha cha nenore ratiro. Undikna Mariko Sola Ochiko. Chakre 14 nyaka 29 kabisomete inyalo ndiko nago kanyo piyo. Kae to indikna Hosea 4:6 mondo awuo kodu. Ago mos ahinya ningeche time stima nolal koro nochuna ni mondo adeki. Pamela mero karwaki Nyasaye ogwedhi. Wani Yesu chalo wanchie. Sababu amesida kalego sani. Kafarao gala. Oh! Ubogi bi no. Kanyi rombe kore juje. Jordan ni. Amamungu. Kabi. Ayawa. Mariko Sola Ochiko Matindo chakre 14 nyaka 29. Mariko Sola Ochiko
chakre aparga ng'wenya ka prario kodo chiko mane madwadhi somo pio erokamano David Okongo erokamano Nyula neno Kusebael Steel Franklin Teko Maduong' apako Yesu ka Jehova erokamano Josephine Gomba Dalma Sukiri Chomo Podo Manomo malelo wendo chama ka Yesu lelo wasomnie moma pio monda duogie agna kit dugo Apostle erokamano Apostle Ezra Nobelo. Thank you, man of God, for coming. I really appreciate your presence. I'm honored. I feel humbled to see you there. Thank you, Jesus. Wow. Hey. Erokamano apako Nyasaye godhiambo. Apako Nyasaye miluongo ni Nyasach singruok. Mopim go ndanyo manie thim. Apako Nyasach Israel. Nyasach Ibrahim Katera. Nyasach Isaka kod Jakobo. Nyasach Okinyi Kamara. Duongo dogede kod Nyasachi no. Iluongo ni Nyasach singruok. Adwani mondo asome mo mano gi Dholuo to Dholuo gola gima dwaro. To kata kamano wasome nikech adwa yalo kod Dholuo. Moma wacho ni chakre matindo 14 kane gichopo ir jopuonjre ne gineno oganda maduong' moluorogi gi jondiko kamino wach kodgi gi kanyo no oganda duto kanonene nohum ahinya kendo noringo ire momose to nopenjogi ni umino wach kodgi nang'o. Ng'ato achiel kuom oganda nodwoke ni japuonj nende akelo wuoda iri man gi jachien mamomo kamoro amora moboke ogoye piny mi buoyo wuok e dhoge omuodo lake kendo otal. Awacho ni jopuonjre ni mondo gigole to nodhierogi eka nodwokogi ni yaye tieng' ma ok oyie nyaka karang'o ma anabedie kodu nyaka karang'o ma anachandra kodu keleuru ira. Wasom 29 bodong' wang'i nyalo somo at your own time. 29 wacho niya nowacho negi niya jachien makamani onge gimoro manyalo miyo wuok mak mana lemo kende. Osea 4 matindo 6 moma mong'ere bende ahinya wacho ni oganda na otho nikech poya nikech isedagi ng'eyoruok an bende anadagi ni ok inibed na jadolo nikech wiyi osewil kod chik mar Nyasaye an bende wiya nowil kod nyithindi. Apuoyo Nyasaye. Erokamano Anna, thank you Anna by Kwaso. Anna by Kwaso, where are you coming from? Thank you, my dear. Thank you for coming. It is very unfortunate that tonight I have a lesson in our mother tongue, but just stay tuned. I believe that the Holy Spirit will help you illuminate because it is the Holy Spirit that illuminates the word when preached in accordance to the principles of the kingdom. So please stay tuned. Tom Kamisi, stay tuned. Asomo moma mawacho wach moro kanyo to asome gi Kisungu verses 29 mondo iwinji wach madwa wuoye ka wach ma thoro na okolal nikech Dholuo gi nyalo miyo thoro mar wach lal. Koro momiyo ahero gimiluongo ni clarity kendo ahero gima iluongo ni lero wach gi tiende mondo winji. Mark chapter 9 verses 29 only. There is where I'm going to read in English. And the Bible says, I have the King James Version in my hand. And he said unto them, this kind can come forth by nothing, but by prayer and fasting. So, iyudo ka Dholuo wacho ni mana lamo kende. Oko wacho ni lamo giriyo kech. Wacho ni mana lamo kende. Other versions bindo wacho kamano. NIV giwete bag NIV go tell bit reversed
obed kiang'oa, iyudo kowacho ni only by prayer, only by prayer, only by prayer, but not by prayer and fasting. So there is a reason. Koro adwa mondo awuoyo apuonje wach moro godhiambo sani, nikech nitie weche moko ma osebedo ka kelo chandruok, kelo utata e kind jomowar nyaka kind jopiny, kendo weche gi ka ok ong'ere maler to ji ok yud kaka ginyalo mako wach moro ka gichomo godo e kendo mar misango kama Nyasaye timo ne ji misengini mag chuny te. Muma masomo mar Hosea wacho ka Nyasaye mawuoyo ni joga tho nikech kia joga. Remember, ok wuone jopiny. Nyasaye wuoyo kukono Hosea ni jogene tho nikech kia. Jogene en gima lich ka ng'ato nyalo tarore kama ok owinjore otarre. En gima iwuoro ka ng'ato nyalo fuwo kama ok owinjore obedie mofuwo. En gima iwuoro ka nyathi moro nyalo ywagoro e ot mipuonje nyaka penj, iseto penj machiw nyaka ansa. Ing'eyo mana kaka nasewacho chieng' moro ni Yesu Kristo nochiwo penj kae to chiwo nyaka ansa, eka jomoko dhi fail. Ochiwo penj mochako chiwo nyaka ansa chuth ni gima biro penji en ma, to kitimo ma to en duoko en ma. Muma masomo mar Hosea wacho ni joga githo nikech gikia. Ok owacho ni kiwuoyo gi dholuo moro maiye nikech poya en ng'at moro makia gimoro ma kata gilas machalo kama. Onyalo tugore ningeche koro pi nigi kut, otugore odwa modho pi gi kato onge kama onyalo modho go pigno, koro dwaro oweyo kama imodhe go. Tiende en poya en ignorant, onge gi knowledge about modho pi e glass. Ng'ato en poya en bedo ignorant, tiyo gi gimoro manie lweti mowinjore itigo. Nikech omiyi ansa, onyisi gima onegore iwachi, kaeti kodi koro wachi ane to tamore. Mana kaka ineno wayalo warruok wacho ni ji niya, ka buro oseloyi, ma buro oseloyi miyudo ni ijaricho, luong ni Ruoth war chunya jaricho. To nikech ji mang'eny gi poya kendo gin ignorant, pod odhi nono ni kendo pod odhi thagore komino wach ka ok odwa timo gima muma wacho. Ang'o miya kamano? Muma mar Mariko wacho niya, Yesu obiro koa e got manoyudo koserieny ka wang' chieng' morieny ma ng'at miluongo ni Petro emonene, ji ariyo ka ok onene to ne gin kanyo achiel. Petro emonene to wacho ni koduogo to kodi japuonj naneno to kacha cha wagerie udi moko. Achiel mari, achiel obed mar Musa, to achiel mar Jelija, wagero udi adek. To kata kamano Yesu nokonogi ni gimuneno ka kimya kik ul, gimuneno ne wach ma wawuotheni. Poya kia kaka irite, poya nigi wechene, nikech mowacho ni kosea e got oromo gi joka to oneno ka joka mino wach, to weche mane gimine jomoko bino niya, Elija dubi, to Elija to
Makataria kurako dangage kia. Poya kungeo kameru tudu. Keno oria sore ni moko chanare. Poya musiko de jinia gionge gidole. Gino magisiko de jinia. Nyasayo dik bida gichunyata. Nyasayo ko dik giringro. Gimani ringra nyasayo ko dik apana mano miriambo mago chunye bago poya chunye jo makia.
tieko. Ajabu, kuringima, enokodeo, kata gino indiri story, osebudho ndaladi, osebedo kudi kanyo ndaladi, kata nonyuoli kode, minyalo trese, miyud kamano ne tuo dahu, keno ne tuo kwaru, kata wache di ya, di wan kothwok nyuom, kothwok nyuol, kothwok dongi, kothwok yudo tich, kata bed gi digri, no, we romo gik manono go, poya ma wacho gik manono go, to ng'amonge Yesu, wacho ni du,